Kisumu kotenre gi mano bende wadhi twaki odhiambo makawuono gi jakom joraka ma county ma Kisumu kotenre kod chudo mag jorak e county no. Moko kuom jorak mano timo tije kod county ma Kisumu dhi nyime kod bandho chudo margi magiwacho ni okwamo kendo onge gima tend county timo e mondo mi ochulgi. Jorak go lieko ne gichich ni nitiere dewo wang' e chudo ni mar jomoko to idhi nyime kod chulo to thoth mano tiyo kata higni 10 mokalo pok ochul. Idwaro ni County Assembly kokalo kuom Speaker Elisha Oraro mondo mi odonjre kod wachno kendo sund sirikal kata Governor Anyang' Nyong'o mondo mi koro chulgi. Kata kamano jatend migawo mar omenda Jojo Kongo to wacho ni gin kod gowi mar bilion 1.7 ka higani kende gisechulo milion 400 ka omedo ni onge omenda magiseyudo kowuok e piny owacho mamalo. Natiyo gino thurgi nyong'o disilting gimoro mar milion 11 poko chula up to now. Tika pesa ni tichulo jok moko to gitiyo to but the thing me chulo now is hewa. Mabende wan gi proof. Mabro nwango kambe matiyo gigi ok tigi tichulo pesa. MCS mane wayiero no kwa yiero MCS mondo dhi otim construction. Ne wayiero MCS mondo ket sirikal tesre. Maka sirikal dhi marach to gitimo ne gi check. To MCS olokore ki dhi manyo tich procurement department to gine medo hagi bet kipiny kanyo giloso list mag tije manie ward-gi kako nego migi. Wase saindi higni 5 mokadho. Sani koro kwadi secho enimo. Wabiro secho mana ka offices mag sirikal mwang'eyo gi olor. Kidwa konyo Kisumu adier kaka governor. Time gima Nyarati otimo Kisicha. Ya? Adwa nanuoni. Time gima Nyarati otimo Kisicha. Golnwa list mag projects mose tim for the last 5 years. Ipedhnwa. To jibiro rengo wuok e office kanyo kadhe moko dhi Uganda, moko dhi Tanzania. Nikech jiro mogaroma e town kagi to file ilose ba to find na ni chule ina record 3 days. Magi gik matimore Kisumu County.